Bende waseneno ka oganda jo Kenya nogolo duondi ka bende seche mane waneno ka anyato jatelo mar ECK achiel kuomgi mano Olisapit daktari naneno kacha ka ne entiere Bomas e kinde mane isidho jatend piny Kenya William Ruto bang' loyo ombulu. To bang'e oduogo bedo e lai mambele mar kwedo kako tiyo kendo kako tao piny Kenya ma osemiyo oganda bende onyiso to margi gi telo mar jadolo ni. Ere gima owinjo bed ni jadolo ma kamagi timo? Anyato mago mosenenore e lela kachal ka gima siro sirikal owinjo bed ni gitimo ang'o mar duoko geno mar jopiny mondo mi pod ng'i kaka jodolo kendo bed kod giyie gimoro amora ma ginyalo wacho. Anyato mano manyalo bedo ni chiwo paro makare ne oganda. Erokamano, bedo mar jadolo Olisapit Bomas of Kenya. Ne en gima ne ji ogoyo manowach an achiel kuom joma tin manochung' mokoni to jadolo nokosa ng'o. Kata jodolo kata bishobe mawa mawuok kata piny luo ka mag Anglican nogo Archbishop. Tipenjo ni Archbishop ne ni mana Bomas to kwae kaka senior most leader mondo lem. Ere richo ne oko kwano mbulu, ne oko tima ng'oa. Omiyo miya wacho ni weche miwinjo mag ji gore. Kawuono ji wuok koni, kawuono winjo ka Olisapit osiro Catholic bishops. Kiny nowacho gimoro iyudo ka jogi gin. Jodolo gi be wirore awira kama. Wang'ere iye ka. Nitie karach kaluwore gi richo mar muma tiyudo ka ji oriwore achiel. Karuoge moko makoro imede gi chumbi ni bende kode ka to koro kwa wiye nikech ineno kata mna igni 10 mane Uhuru Muigai Kenyatta president ma ja-Kotholik machamo sao ni neno ka jo-Kotholik bishops ne gin dhem diere mane Kibaki president wadhi mwachopo kama koro piny ji tong'ore go panga ne gineno ka gin dhem koro miyo weche minene wacho omedore gi weche mang'eny mag siasa achiel kuomwa ng'ani ok achiel kuomwa ng'ani ok ng'atwa kaka koro Mheshimiwa Ruto ok en ja Anglican to ok ja Catholic koro joge koriwore ten diem to diemi ni makosa metimi diemi ni jaricho makata kata sadaka ni ok onigi kelie kanisa mae makoni ok en gima ber ka richo timore tiwane Your Excellency mae sirikal pok otimo ber wadwani we kata wadwani donjie. So atemo nyiso oganda mag luo manie Kenya ka atemo nyiso jo Kenya duto ni kanisa to biro loso. Podo loso kendo kanisa nigi yaki mar loso. En mana ni gik magiwacho nego bed gigo batana gi muma to kod chik par Kenya to kod maendeleo mwadhigo mbele. Adier sani economically gik moko bet tek. To maka o tek to giwinje gidhi gi penj gibed gi president gi penj to Your Excellency ma indi tek kama watimo nang'o to president be konego ni ma ibiro timo kama miauru 90 days wachak warom une advances I have made to gaga ko ne sadaka ni ok wadwar wabiro timo mando kore luongo ne brohaha gerrymandering sabratling ma ok kony mwana inchi to kony Mukristo to kony Kenya